Thothne ndalo mang'eny iwinjo ka ji ywag o chonga rama, chonga nega, chonga ni nochako mana matin, tawinjo ka odhi mana makoro okanyal wuotho, chopo kama ng'at mani wuotho wuotha maber chako sirore kod luth kod weche makamago. Ji thoro ga paro gik mopogore opogore kotenore kod rem kata hinyruok mag chong. Emomiyo kawuono amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa studio ka abro nyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye, olonye weche mage mana kaka senge konini wadwa go mpaka e weche mag chong. Topo nyisowa ni en chandruok mane mar chong ma wawuoyi. Iluonga ni Ruth Otieno, machiegni kamoro amora ma intiere e penje laktar. Daktari, machiegni penj laktar? Erokamano. An kuom nyinga iluonga ni Dominic Hamisi Owino. An Wood Migori County, Awendo Sub-County, North Sakwa Ward, Ringa Village. Mane thuro kumae. To maduong' moloyo, an jarwecho gi dho ngere waluongo ni physiotherapist. Kendo an a private practitioner. Athietho an gi clinic mara, mathietho e Nairobi ka, Kilimani Physiotherapy Center. Mane kanya kama antiere kendo atimo tich mar physiotherapy mar rwecho. Kamano. Angeka kamana matin no chandruoge mag chong daktari. En adiera ni ji thoro bedo kod chandruoge mag chong koso? Mano en adieri makende kabisa ni ji mang'eny sana temo bedo gi tuo mar chong ma waluongo gi dho ngere ni arthritis. Ma bende otimore ni ong'enye zaidi e kuom jogewa mantiere kaka mwaseneno kwanene clinic. Nengeche chong en mowacho ni en fuoni maduong' sana e dend dhano. Koro kakoro en fuoni maduong' sana e dend dhano, aito kendo en gi choke adek momake. Aito choke adek momake gi iye kanyo, kendo wan kendo gi gima waluongo ni leche matindo tindo momake. Aito kendo wan bende gi gima waluongo ni meniscus. Meniscus no gin omuot matindo tindo ma bende geng'o shock. Ma iluongo ni shock absorbers. Nengeche kiwuotho to samoro koro okudwa ni mondo kiwuotho tiwinjo ni wuotho. Koro shocks go bende nitiere. Aito ligaments ma bende geng'e mondo kik owuok odhi mbele kendo kik owuok odok chien kendo kik owuok oko kodok gi oko kendo gi iye. Mago bende nitiere iye kanyo. Koro chong en kama koro kupono hinyore to dhano ok winj maber. Kamano. Amor mokalo kaka ilere kendo amor ni matiere kod picha manyiso chong kaka en, choke mantiere, leche momake, kaachiel kod kaka chongo bet kata kaka chongo chwere, nikech mae gima wawuoyo odiochieng' ma kawuono daktari, debe ni mae gima nitemo pimonwa koso? Kamano, mae gima wawuoye kabisa. Mabende ma waluongo ni the knee anatomy. Koro mae the knee kaka koro the knee chalo. Koro chong kaka nawacho mokwongo ni ilose gi choke adek. Koro chogo mokwongo mamalo kani waluongo ni the femur. En chogo maringo magik nyaka bam ni malo. Aito femur kanyo aito wan go muot matin manyapong tielo. Gi waluongo ni nyapong tielo. Ene makoro ochoko leche mowuok e bam ni te. Aito koro odhi odonjo go ni. Ene makoro iluongo ni patella. Aito kendo natemo wacho ni wan gi gik moluongo ni ligaments. Koro gi oko koni go oko mar tielo waluongo ni lateral collateral ligament. So lateral collateral ligaments go gine magi geng'o tielo ni mondo dielo dislocate ka wuok oko. Kendo gikoni wan gi waluongo ni medial collateral ligament. Koro medial collateral geng'o tielo mondo kik fwonyre ka dok gi iye. Aito kendo wan gi gima waluongo ni meniscus. Meniscus ni ene mochalo kaka shock. Seche miwuotho to koro ok iwinj ni wuotho. Ene ma koro yomo tielo. Ka ng'ama riembo gari iluongo ni shock absorbers. Mama konyo tielo mondo kik hinyre. Aito meniscus go gin ariyo. Wan tiere gi ma lateral to gi ma medial. Aito iye ka bende wan gi gima waluongo ni anterior cruciate ligaments. So anterior cruciate ligament tiende ni en ogeng'o chong mondo kik dislocate ka dhi mbele. Aito kendo wan gima waluongo ni posterior cruciate ligaments man chien ka. Koro en ogeng'o tielo mondo kik tielo dislocate ka wuok oko. Aito gi bathe koni bende wan gi gima waluongo ni fibula. To fibula ni en momako tendon mar lateral ligament mondo stabilize the knee joint, mondo bed ni knee joint oko tetni. Kamano. Aito ma the tibia joint malosore gi femur ni. Koro mano chogo mapiny mar ogwala. Kamano. Koro mano e anatomy mar the knee kaka mar chong kaka chalo. Koro kupo ni leche mantiere gi ohinyore. Gik ma wacho mantiere gi kohinyore. Aito cartilage mantiere mano neno mar rochere gi. Ka gichako muodore ma gihinyore.
koro arthritis koro chako donjo. Koro gimoro amora manitiere ka mwawacho kagi, koponi gihinyore, to arthritis koro dwa chako donjo. Nyalo donjo koro donjo e tiendwa. Kama. Mori nyalo nyisowa Dr. Hamisi ni seche ma wantiere kod fuoni mopogore opogore mag chong kapo nono ni gihinyore. Ang'o ma thoro kelo hinyruok mag chong? Onyalo bedo leche, onyalo bedo kata omwot, onyalo bedo shock mani wacho cha. Ang'o ma thoro kelo chandruok kata hinyruok? Koro gima nyalo kelo achiel kuom gi samoro nyalo bedo ni leche ni ok gin strong. Leche ni nyalo bedo ni gin weak. Aito gima nyalo hinye kendo samoro ijagwe mpira. Samoro ng'ama timo sports. Koro samoro idhi gwe mpira. To kigwe mpira matek kaka jo mpira sana to anterior cruciate ligament ni kata posterior cruciate ligament ni kata lateral collateral ligament ma wacho man gi bethne ka koponi nyalo ywari zaidi kata ochot to koro ibiro winjo ka koro inflammation tiendi chako bedo mokuot. Koro ka tielo chako bedo mokuot to koro gima luongo ni infection nyalo chako koro donjo e tielo. Koro ka infection ochako donjo e tielo to mano nyalo miyowa wayud arthritis. Kamano. Mana kaka iwinjo no en Dr. Hamisi oleronwa maber mokalo kaka chong en, gik maloso chong, choke kachiel koda ka leche mago duto te opimonwa maber. Kendo mulo gimoro ni arthritis. Mano e twak odiochieng' ma kawuono. Kwacho ni arthritis kata arthritis mar chong, nikech arthritis nyalo mako kamoro amora. Ma en hinyruok mag lechegi, mag fuonde mopogore opogore gi koso koro ma kedwa chako bedo kod description kata wanyalo pime mopogore. Koro gima biro timore mondo mi koro waluonge ni arthritis obiro chakore matin mos. Koro wabiro wacho ni arthritis mondo mi koro bed stage makoro en so severe to obiro chakore stages 4. Samoro biro chakore ni ligament matin cha kata gi cartilage ka obarore matin. Koro cartilage ko obarore to koro kose barore to koro chako muodore mos kodonje i chogo iye. Koro mondo mi waluonge ni arthritis to koro nyaka chogo nyaka beni osedonjo iye mochamore. Ma wanyalo ketwe machok ni en chamruok mag choke. En chamruok mag choke. Choke e chong. Kamano. Koro samoro nyalo bedo ni ligaments mawacho giendi ohinyore. To koro ligaments gi koro wabiro luongo gi dho ngere ni obiro predispose, obiro miyo ni thuolo mondo mi gik ma chogo gi nyalo chako mondo mi omuodre. Nikech ka koro ligaments osehinyore to koro ibiro wuotho kaka orikingo. Koro ibiro change pose, koro ibiro yudo kata ka weight ni donjo konchiel zaidi. To koro ibiro yudo ka koro balance mari bende koro ok ber. Koro mano nyalo miyo onyuol arthritis. To mondo mi waluonge ni arthritis to chogo nyaka bedni osechako chamore. Mano koko wayudo ni nyalo bedo arthritis. To kopo ni ligaments ge mohinyore to pod ok waluonge ni en arthritis. Nyaka bile chogo. Mano nyisowa ni watiere kod kidienje mopogore opogore types mag ni arthritis koso en achiel no en mana ni koro levels kata stages ema dhi pogore daktari. Arthritis en achiel. To kopo ni nitiere wanyalo wacho ni arthritis nyalo bedo categorized into wanyalo bedo categorized kata wanyalo keto gi kidienje 4. Mwaluongo ni osteoarthritis mano mar chogo. Aito kendo wantiere gi rheumatoid arthritis. Aito kendo wan gi gima waluongo ni juvenile arthritis. Juvenile arthritis en maka nyithindo ma pod tindo. Pogi kata mane age mar bedo madongo gi joma tiyo osechako donjo negi. Kendo machielo bende nyalo bedo ni traumatic. Manyiso ni yudo accident hinyori kata turo tiendi gi piny ka. Koro kiseturo tiendi gi piny ka to koro fuoni chaka koro no chome to chome ka koro chiek. Koro kibiro wuotho ka koro isinyo. Koro ibiro wuotho ka koro isinyo. Koro manyiso ni keto weight ni dhi e tiendi konchiel zaidi. Koro mano kaka imedo dio cartilage mwaneno ka to koro chogo ka chako regore arega mos ma koro gike chogo mar the femur cha aito kata gi tibia koro chako yudo tabu. To kendo bende inyalo yudo ka patella mwawacho cha patella chogo mar nyapong machielo cha en bende ngene na chogo kien to en motingo leche te mag bamni. To koro kotingo leche te mag bamni tinyalo yudo ni ngeche embe odolore sana to koro cartilage mantiere ka omwot mantiere yeka nyalo regore. Koro komwot ka bendo regore ngeche en gimo isiki idolo teriyo koro regore gi iye kacha. To koro biro yudo ka koro seche mag chong leche mag chong gi dolore to gidonjore ka koro gicharengo maber. Koro iluongo ni poor patellofemoral tracking. Manyiso ni tielo cha ok odonjore maber, chokruok mag leche ni mag bamni ka. Koro ok giring moriere maber.
Kamano. Iwacho ni luonge nang'o daktari? Tuo patellofemoral tracking. Erokamano ahinya. En page laktar kokalo Ramogi TV kowacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo arthritis kata muodruok mag choke mag chong. Kawuono waketo maino e chong kanyo. Miyo ka nitiere kod chandruok mar chong, arthritis mar chong, nitiere ng'at ming'eyo mantiere kod chandruok ni adwa ni mondo mi kawie thuolo ichiki iti gima Dr. Hamisi wacho. Jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ni. Awinjo kimulo jo sport, jogwe mpira. Mano ber kabisa. Jok mara tindgi ni malo. Kendo bende nitiere gima waluongo ni genetics, nitiere anyuola moko magin arthritis ni nyalo bedo ni nyalo luwo gi aluwa. Aito kendo jok mamadho ndawa bende nyalo yude. Aito kendo jok ma bende samoro joma mine bende nyalo bedo ni gin predisposed, nyalo yude saidi ngeche body margi kaka dendgi chalo. Koro mago nyalo yude. Aito gi jok ma bende nigi tuo mar hypertension, tuo mar pressure, to gi jok man gi diabetes bende nyalo yude. Koro jogi gin e risk man malo. Intiere group no nyaka Ramogi Ajwang, in ng'ama miyo koso in jagono ma ja sport, in jagono ma samoro ywa ndawa kata foto ndawa. Daktari biro nyisowa tudruok mantiere kind foto ndawa kaachiel kod leche, kaachiel kod choke mag chong madhi muodoregi, kaachiel kod jogo ma samoro nitiere kod ratil mamalo mar del. Moro mano to wanyalo wacho ni kotenore kod koro weight, ratil imedo keto e chonga ahinya, koro chogegi nyalo muodore mayot mokalo. Yenwa wakaw yweyo. Ka waduogo to wadwa ng'eyo ni arthritis ni kobiro to biro stages machal nade, to giwuotho machal nade. Ma en kidieny mok adwa nobai kik isud kata matin. Nikasikia wameni waste, nilikuwa nauliza kitu yote imejaa talent na mnanipe segment ya 2 minutes, mnani waste. Kumbe 2 minutes is long in radio. Woo. And then I received another group of women who were sharing in the same pain. They were like, oh my God, I just lost my baby. I lost my baby. My sister, my friend has lost a baby. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi. Regulation occurred through Gimilong public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. This week kwa Citizen Duka, tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap, 35 bob. Always sanitary towel, 189 bob. Rexona deodorant, 199 bob. Dove lotion, 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka, utalipa only 962 bob. Meaning, utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487 *5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Kane pok wadhi e yueyo ne wawinjo ka daktari pimonwa ni jogo mantiere kod tuo mar sukari, jogo mantiere kod tuo mar pressure, jogo mar atindgi ni malo nitiere kod thuolo mang'eny mokalo mar bedo kod arthritis mar chong. Tudruok mane mantiere kind sukari, pressure, kaachiel kod ratil kod chandruok ma wawuoyeni daktari? Erokamano. Koro kama nyalo wacho matin ni jotuo jok man gi diabetes ibiro yudo ka koro sukari abiro wacho ni sukari dhi pong'o fuduru mar remo. Koro kosepong'o fuduru mar remo ma supply around the knee
madhi machiegni gi kar chong. Tibiro yudo ni remo ma owinjore chogo mantiere chongni donjo ne chogo no koro dok piny. Koro ka remo chongo ok yud remo makare maber, tibiro yudo ka koro gimoro amora kata kogoye matin to ok ochanga raka. Koro mano nyalo miyo jogo gibedo predisposed ni ginyalo yudo ang'owa arthritic changes. Aito kendo pressure bende. Pressure manyiso ni remo ringo zaidi. Koro ka remo ringo zaidi, tibiro yudo ka koro kata fuondni ne dhi jony kendo ola raka. Koro mano bende nyalo miyo jatuo man gi pressure onyalo yudo tuo mar arthritis. Kamano. Ratil mar del, daktari? Ratil mar del ibiro yudo ni koro weight ngeche ngene wawacho ni knee joint ene kama weight kadho piny kadho. Koro biro yudo ni koro ratil te mar del, te mar del kadhe chongi. Koro ko kadhe chongi to biro miyo ka koro ng'ato wuotho ka koro ong'ang'a o struggle. Kamano. Mar ratil bende nyaka oganda wangi kaka wa control. Nyaka wangne kaka wa control ratilwa. Ane kwa ntere kod picha moro maber ka daktari, okang'eyo ni ma nyiso wang'o kidienje stages mopogore mar arthritis mar chong, nikech kanye ma wantiere. Ibiro wuotho kodwa kati ntiwanyo kanko kang'ang'o matimore, tang'ano timore momiyo wachako wuoth makama. Onyalo bedo ni en trauma kaka ni pimon wacha, onyalo bedo ni ng'ato nigi diabetes, ng'ato ntiere kod pressure, ng'ato ntiere kod ratil mamalo, kata accident kaka ni wacho. Kamano. Koro e picha mokwongo ni koro ka wawuongo ni minimum disruption of 10% cartilage joint. Koro king'iyo cartilage kamara charni, mae cartilage. Koro king'iyo space makoni ni to gi makoni ni to chal kaka makoni ni ka osediore matin, maiso ne odiore matin. Koro cartilage makani chal ka gima osechako yudo a lot of pressure. Samoro ng'ani wuotho ko samoro to en gi weight mamalo mang'eny. Koro ko ken gi weight mang'eny to weight no dwa land kaduogo e opande ma iye mar medial ka. Koro osechako yudo disruption mar 10%. Koro sani stage ni to pod onyalo kochungo gokinyi to winjo ka en grem matin. To jony bende tielo jony. To ko orie matin to dhi maber. Koro mano onyalo suspect ni en gi 10% to inyore. Aito ma king'iye maber tibiro yudo ka koro cracks osechako barore. Koro kato ne wan gi crack matin to ka osechako barore. Koro barore koni to kendo barore koni. To poko donjo iye zaidi. Koro ma wawacho ni joint kendo joint makani osechako dok piny. Nengech ng'eni cartilage ni ene moketo space omwot ni. Ene moketo space mondo bed maber. Koro space makani osechako dok piny kendo gino osechako barore. Osechako donjo e chogo. Nengeche ka to poko donjo e chogo, pod en gi oko. Koro kendo joint osechako. Koro ng'ene ka joint osechako bedo ni koro space ni no tin. To koro ibiro chako winjo rem zaidi kidogo, kendo ibiro yudo kata ka wuotho tichako bedo gi tabu. Kamano. Koro stage ni makoro waluongo ni moderate. Koro moderate kani ineno ka koro osedonje e chogo iye kama red ni. Chogo manyiso ni chogo osechako makore to gi chogo nyawadgi. Kendo king'iyo bethene gi endi ibiro yudo ka kendo koro magi bende osechako nyosore. Kendo kata mabed king'iyo to osechako nyosore. Koro ma ochako nyosore zaidi kendo osechako nyosore koni kabisa. Koro ma jatuo ni kata joint ne ni koro biro bedo ni koro nigi tabu zaidi. Ok onyal dolore, mito nyal donde. Kidole to ok onyal dolore modhi nyaka gima luongo ni full range of motion. Ok onyal dhi modolre zaidi. Konde koro rem osechako bedo kama ng'eny. Aito choke leche man kagi. Mani tango na mokongo. Mwana watango ni mokongo. Koro bendo osechako ng'wony. Koro mawiro mgeche joint space ni osechako bedo reduce kabisa. Koro arthritis koro osechakore ka toge ka. Seche katune pod wane stage 1 ma pod mano wacho ni minimum. Pod en minimum. Aito koro ka to koro chogo cartilage oseguore te ma koro chogo gi chogo koro mulore. Stage 4. Koro stage 4 ni to koro samoro koro ibiro yudo ni kaka ichako thieth ka in ka to samoro wanyalo achieve omok mang'eny ahinya. Koro samoro ka ugike stage ni to samoro wanyalo advise ni samoro lokni omwot. Mwaluongo ni surgery. Samoro koro surgeon nyalo ni mondo koro oneni ka. To kwa chako thieth ka pod wan gi ka. Pok wainyore kata gi ka.
to wanyalo manage chongini maber me idag kuom higni mang'eny mok iyud rem zaidi. Kamano. Kar minimum ka daktari, ina Yeah. winjo kiwacho gimoro ni samoro kichiewo gokinyi, itiyo gi dhok mar ni kichiewo gokinyi no nikech ang'o? Ang'a timore seche mag otieno ka ng'ato chiewo gokinyi kokang' no winje. Nikech ng'eni kinindo gotieno, to ka ng'ato nindo to watemo dolore. Koro kwa temo dolore to chongi koro dhi bedo ni koro en stiff. Koro stiffness ne membro ema watemo wacho ni biro winjo ka koro in gi stiffness kendo kitemo rieyo tiendi tiwinjo ka tiendi ni koro ntiere gi rem. Kamano. Kato bende seche go dendi oling ahinya. Dendi oling ahinya, dendi okwe. Koro mondo mi ochak chapni, ibiro winjo ka ntiere kod rem ka gi kacha. Kamano. Thothne ranyisi en rem no koso ntiere ranyisi mamoko ma bende ng'ato nyalo winjo e stages mopogore opogore ma wantiere. Rem en ranyisi mokwongo, aeto wan gi swelling, kuot mar tielo. Tielo nyalo bedo no kuot, aeto kendo bende ibiro yudo kata ka ng'ato wuotho, samoro nyalo neno kowuotho koking'o. Mago ten nyalo bedo ranyisi. Aeto bende nyalo neno kata ka lechene, leche mantiere, leche go bende nyalo bedo nong'wony. Ong'wony kendo ginyalo bedo gi gima waluongo ni atrophy. Nyalo bedo ni ka koro omich. Leche go bende nyalo chako bedo nomich. Nikech koro ibiro yudo ni ka koro tielo ok nyal ringo mito dhi to full range of motion. Ok onyal riere moriere kabisa. Koro ka ok oriere zaidi to manyisore ni leche ka wigi chako wil ni ok owinjore bed ni giriere zaidi. Koro manyisore ni brain ni koro chako reduce gi mondo ng'owa kik koro bed ni koro ginyalo gibedo ni koro gikuot moromo. Mondo mi owuok ka minimum ka anyaka kama koro okethore ma koro omoto rumo teni. Ka anyalo kawo ga thuolo marom nade daktari? Gini en gima biro kuom ndalo mang'eny. Samoro nyalo dhi kata mana higni 20. Ok en gima biro dichiel. En gima nyalo biro pole pole. Samoro nyalo chakore ka en stage kaka ni ng'ato ne pod kata jam mpira pod otin higni 20-25. Koro samoro dwa gike higni 40-45 to koro ibiro yudo ka samoro koro wan stage ni kata samoro koro wachomo kone. Omoto kethore. Ageno ni abro paro wabo chako ka kod weche mag thieth nikech ni wacho ni ka koro kete kocha to no chun weche mag surgery kod gik makamago wakang' wacho weche mag thieth wabo ng'ene gima inyalo tim ka mondo mi kik ng'ato chop kacha kata gima inyalo tim ka mondo mi kik ng'ato chop kacha to kang'eyo ka gini bende nyalo bedo reversed. Koro kata ka ng'ato ok ochopo kata ka ok wang'ang'ana mondo mi kik wagika to waluongo ni slow down the process mar mondo mi gigo doku. Kadi no winjoro be no giku gi higni 10 to wachako ne thieth chon maber to wanyalo punguza go mondo mi koro wami higni moko mang'eny mondo isonge dhi godo mbele. Kamano. Ng'ato neno ranyisi gi Dr. Hamisi wacho oyo aneno gini e chenro mar penj laktar. Okang' moko monego bed ni ng'ato timo en ang'o? Iwinjo rem onego bed ni ikawo pi maliet irwayo godo tiendi, onego bed ni itimo nang'o sasa misechich kata misewinjo rem moro matin e chungi. Gima temo wacho ni kopo ne sechich ni in gi tabu to gima duong' zaidi dwani mondo idhi ne laktar. Nikech samoro nyalo bukori ni idwa chako mondo mi irwaye. To ne wawacho ni ni kacha cha anatomy mana wawacho mokwongo cha. Ni wan gi leche, wan gi choke to gomuot. Koro wadwa ni mondo wakwong wang'e ni to mane mohinyore. Samoro nyalo bedo ni moro noyware saidi mo chal ka gimo chot. Koro ka ini chako mule to se chot. Manyisore ni koro wabiro medo hinyi zaidi. Kamano. Koro ken gimi nyalo rwarwa ni dwani mondo irwak kienyeji. Mane mosehinyo jotuo mang'eny. Samoro ka koro gibiro iri ni mondo koro mi gibi ginene to wantiere stage 4 kata stage 3. Kamano. Hapa ni manen point ma oganda onego mak maber. Sasa miwinjo rem ni ero rwanago, ero mulnago. Kanyen kama koro jonego ae kabisa nikech oking'eyo ni gini osechot, oking'eyo ni chogo osechako barore, oking'eyo ni ang'atimore irwaya ang'o tem matek mondo mi idhi ne laktar. Ibiro nyiso ni seche ma ng'ato biro iri itimo ang'o gang'o diagnosis kod weche makamago. Kapok ochopo kanyo Dr. Hamisi mani dwani wapuonjre go dago nikech ma koro chala ma koro na chongo ma golo pien ma koro iluongo ni anatomy chong. Koro ne wawacho ni mokwongo ni wan gi gima waluongo ni lateral waluongo ni lateral ligament. Ma ligament momakore karingo kabiro piny kacha. Kama en ringo maringo kanyo. Aeto no wawacho ni wan gi gima waluongo ni anterior cruciate ligament. Koro anterior ni koro omakore chogo mamalo cha kendo gi chogo mapiny omakore chogo mar femur bone to gi kendo mar tibia bone cha. Koro en momake koro mondo mi koro kata kidhi mbele to kiki dislocate kidhi mbele. Aeto ma posterior machien. Koro machien ogeng'i mondo mikiro kik idwoke chien kabisa. Aeto
aeto moro winjore bende nige oko koni makani nitiere koro marachar ni omuot mar chogo koro magi omuot mag choke kuonde ma koro ka arthritis cha mondo mi omaki to gine ma gikwongo attack gi gine ma gibedo attack mokwongo gine me kwongo igogi koro kosegogi mangeche gine ma gigeng'o mondo mi kik gikie chogo ochalo ng'ama nigi dhot to koro mondo mi kik ng'ato donje ot donge okungo muko dhot koko donji koro mondo mi yud arthritis gima racharni en mikwongo deal kode to gik ligaments ma wacho kagi nyalo miyo deal kode haraka nikech ka gihinyore ageno ni neno gima daktari timono ageno ni winjo puonjruok makende kotenore kod tuo mar arthritis chandruok mar arthritis mar chong nikech wacho kata ni kaka higni bende medo sudo thothne omuot rumo hinyruoge bedo mang'eny joma mine kako chwere kanyo no kileronwa maber chweruok mar joma mine tudore nade kod bedo kod thuolo mamalo mar bedo penjo manyangafu sana nyaka na penji penjo no ko wanyal wiyo ngil kodo nikech joma mine gin jok ma gin special people nikech gin jok moritowa koro ibiro yudo ni joma mine ka dwe rumo to gidhi malo to kendo ibiro yudo ni joma mine seche ma giyudo nyathi bende owito remo mang'eny kendo bende seche ma nyathi yudo chiembe mare kodhoth to te magi gigolo madini kuom joma mine aeto kendo nitiere hormones bende mantiere e dend joma mine koro hormones mantiere go samoro ka gisegike gima luongo ni menopause to samoro bende koro yungo dendgi koro miyo chokegi ok bed motegno koro bedo mayom koro ka chokegi osebedo mayom to koro biro yudo ka koro kata cartilage ma wacho kamaro chere ka koro sonyore asonya koro ka gisonyore to mano koro nyuolonwa arthritis aeto bende again joma mine bende ibiro yudo ka samoro tiche ma gitimo ibiro yudo ni kowuok e puodho ka en dala to duogo tedo aeto samoro kotedo kata mana e ginene e kendo man piny koro biro chuone ni ng'ani odwa guom zaidi mondo mi odhi otede teno mapiny koro koguom to ohinyo chongenegi otiyo gi chonge zaidi aeto kendo bende ibiro yudo ka samoro kaka joma ni dala samoro kata kitiyo gi kar konyruok mar dhi oko tibiro yudo ni entiere piny koro biro yudo ni ng'ani odwa dhi kodolore zaidi koro kodolore zaidi to sahari ne wasechako yudo problem ka lechene ka bende osechako bedo mawik iwinjo kanyo lechene gi ochako bedo mawik samoro biro yudo leche ka koro yware zaidi koro ka leche ko yware zaidi to koro joint ni koro biro ok en stable koro koko bedo stable to mano nyalo miyo wayud arthritis koro mano biro yudore sana jok mo bende samoro kodak e reserve to kar konyruok margi ok en kama idhi tibede nyaka ichwori kidhi piny to hiki bende osedhi malo koro magi miyo samoro kata kiwuoth kwang'iyo tibiro yudo ka samoro jomoko wuotho to joma tiyo gi bende samoro koro ng'eny to samoro pok waparo ni ang'o mamiyo mano timore en samoro gik mwatimo e odiechieng' kodiechieng' pile waluongo ni activities of daily living nikech activities of daily nyaka idhi e kar konyruok nyaka itedi nyaka idhi tuom pi kata king'ama odhi aora to kidhi tuomo pi to nyaka ikulri akula piny kabisa koro kidhi piny zaidi to samoro weight mari bende ni malo koro imedo mana hinyori penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu nyaka kama wagikeno donge wadhi maber donge wapuonjore koro en ang'o monego bed ni timo mondo miduok thuolo ni piny mar bedo kod chandruok mar arthritis mar chonga yienwa wakaw yweyo ka waduogo to wabo chako kod diagnosis winjo ranyisi ka eringi dhir laktar botimang'o obopimi nade to bende thieth nitiere kose nena slowing down duoko okang' modhi godo no piny ema nyaka tim kidieny mar adek bende wadhi online omiyo kik isud kata matin. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I raised a bet of 15, that is Super Jackpot. I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. En koseri warus gi Rajvir kae
obo bedo nyako motinde dalani mokwongo. To kendo abiro loso ngimane maber. Tabiro neno noyudo gimoro amora ma enodwaro. Abolose. Rosemary Ogonya, Ramogi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Kuparie ni ya Ramogi TV en audio wer duto te. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I'm a teacher by profession. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno. Kick by. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir.
Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Having considered the application and argument by parties, the Constitution and President, the prayer for grant of conservatory order is declined. Doho chiwo thuolo ne od buch Senate mondo dhi nyime gi twak mar golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Naomba rais wetu akumbuke ya kwamba mahali wametoka na yeye, msikilizane, mfanye kazi pamoja. Siasa mar dwaro ng'ama kawo thuolo mar Rigathi Gachagua ka ogole oko e apisi omako mach e gwenge mag Mount Kenya. An makwongo gero matafari piny ka ot majaber ma ji neno ne pio maya ma yo wang' ma nyiso nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa. Pi nam lolwe mopong' odonje gwenge masango rota Nyakach koro daro familia mathoth. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wane tilo mogik kama koro wang'eni seche misechako winjo rem ka idhir laktar. Daktari ibro timo diagnosis nango mondo mowach ni maa en arthritis kata maa en chandruoge mamoko mag chong. Koro kas jatuo osebiro man gi tuo ma osechako winjo rem ni en gi rem e chonge, to gima biro timo mokwongo jatuo biro biro. Koro kosebiro e klinik wasewuoyo kode, osemiyowa historia mare kaka gino nochakore gi kama entiere, to koro wabiro kele e kitanda. Koro kwasekele e kitanda to koro kosenindo kaka jatuo onindo kawuono kani mabende wabiro demonstrate godo. Koro kaka osenindo kani koro kobiro to wabiro cheko tiende ni to tielo mowacho makoka cham mowinjo rem cha chalo nade. Koro wabiro mulo tielo nyaka imul tielo nikech magi e leche mowacho mag quadricep muscles mabiro e patella piny ka. Koro kosebiro tibiro mulo kuom koni no winjo rem. Koro kosimulo kama winjo rem kendo chogo mar nyapong'ni bende nyaka imul. Koro kisonge to biro nyisi ni owinjo rem kata ok owinj rem. Ibiro songe kodhi piny. Koro kisonge kodhi piny obiro koni no winjo rem. Kodhi malo onyalo koni no winjo rem kata kisonge kodhi koni obiro koni no winjo rem. Aito koni e kama ne wan godo kama luongo ni medial collateral ligament. Koro gika bende nitiere ka. Koro mano bende wabiro mulo mondo wawinj ni to kanye mowinjo rem koso kanye ok mowinjo rem. Kendo ibiro chako duoge oko koni. Ibiro mulo icheko iwinjo ni to chalo nade. Ibiro yudo ni to en gi rem koso onge godo. Aito kendo kisetimo mano kitini nyalo dolo tiende ni isongo kodhi. Koro ma bende wanyalo cheko ni to posterior cruciate ligaments ka chalo nade. Koro minimo kama tibiro neno ka chong no move kendo kata kodok chien bende ibiro yudo ni to anterior gi posterior ka chalo nade. Aito kendo bende kimake kama tinyalo temo kagime isonge matin mondo iwinj ni to chalo nade. Bende kunjre move ahinya nikech nyalo move me ihiny leche ka. Aito kendo ibiro cheko kochako dok gima wuoge oko koni. Kendo ibiro cheko ni to kala mare chalo nade. Nyalo bedo no kuot koso ko kuot. Koro kwasefwenyo mano wasefwenyo ni samoro ma nyalo bedo ni en ligament injury kata nyalo bedo ni wan gi arthritis. To wakungo ore odhi otimo x-ray mondo kelnwa. Koro kosekelnwa x-ray mwaneno kaka chalo
to koro wabiro confirm ni gimano aneno cha en adieri ni en gi arthritis. To kendo ka nitie arthritis ibiro winjo ka koro samoro chogo muodore, ibiro winjo ka chogo muodore, ibiro winjo ka nitie kelele sana e joint, kendo kitemo dolo kama ibiro winjo ka joint seche ma koro semuodore zaidi cha ibiro winjo kata ka koro idole kama kogika to koro kosongi chako kwamo. Samoro ka en gi stage makani onyalo dhi to onyal dhi ahinya, kendo wan gi gimwa goniometer machine ma pimo ni to chalo nade koro kisonge tibiro yudo ni iu nyalo yudo degree mare, kendo kichako isongo bende nyalo yudo degree mare. Aito kendo leche gi bende nitiere kaka onyalo pimo gi tape measure moche konto gimich koso gimich, kendo wanyalo compare koni to kendo gi koni. Koro kwaseyudo to koro wapango thieth mar physiotherapy. Kamano. Mana kaka iwinje no nyako Ramogi Ajwanga mani kaka itimo diagnosis nyaka idhi ir laktar, nyako ng'i ni tiendi no chal nade, nyako mul fuoni mopogore opogore mag chong mondo mi ong'e ni chandruok nyalo bedo kod mane. Kato mondo mi confirm iteri mondo mi ogo picha. Kato bro wacho ni maa ema en chandruok. Kik wiwil nyako Ramogi Ajwanga ni maa en chenro mar penj laktar. Kidieny mogik ni in bende inyalo go simu mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod arthritis mar chong. Aito kapok atieko mano kendo Ruth kendo jatuo bende nyaka chung mineno to ochalo nade kochung kendo kowuotho tineno kowuotho machalo nade. Koro mago te bende nyaka wacheki kapok wakele kata mana kitanda. Kamano. Aneno ka nitiere kod mashinde mopogore opogore. Kang'eyo ni magi duto te gin mag thieth koso gin mag ng'iya ni jatuo chal nade. Debed masechopo weche mag thieth koso podi? Ruth, mashinde gi magi mashinde ma biro konyowa e laini mar thieth. Ka koro wachako thieth to bende nyaka bed ni in gi machines makare manyalo konyowa mondo wathiedh kod jatuo. Nikech ma waluongo ni physiotherapy, irwecho. To koro kirwecho to nyaka bed ni nitiere machines ma biro konyowa, nikech wadwaro ka en jatuo biro ka en gi rem to wabiro tiyo gi machines ma biro konyowa mondo wakwere mondo odhi piny. Aito kwasekuyo rem bende odhi piny, aito biro konyowa koro sama koro wabiro kata chako timo ne orako to koro biro yudo ka koro rem waseduoko ni piny kendo koro jatuo nyalo timo orako maber ma bed ni koro wanyalo yudo joint range of motion chodhi makare, aito kendo kata pain bende koro biro dok piny. Koro mage tich machines mantiere kanyo. Abudo kichien mana matin Dr. Hamisi nitiere kane wang'iyo stages, kane wang'iyo kacha kidienje mopogore opogore. Ok ang'eyo ni weche mag physiotherapy dhi donjo gi kon mane, to ok ang'eyo ni lakteche mamoko dhi donjo gi kon mane, nikech apani en ine laktar inyalo pimonwa ni chal nade. Mano na wacho ni wantiere gi stages 4. Physiotherapy biro chakore immediately. Stage 1 kacha. Kar minimum kacha. Physiotherapy biro chakore. Koro dakteche mamoko go ningeche ok nyal bedo ni daktari tini yudo thiedh jatuo kendi. Nyaka imany daktari mar orthopedic surgeon, samoro nyaka imuyud physician, ningeche samoro koponi nyalo dwaro ni samoro yudo ineno ka gima tielo ni okuot sana, to kokuot zaidi to daktari mar orthopedic surgeon cha nyalo chuoyo iye ka mondo ogol ochafu mantiere iye kanyo no mondo watere lab mondo odhi opimna to mondo wang'e ni to problem infection no nyalo chalo nade. Aito daktari no bende nyalo kete koro yien makare mondo chak muonyo ka koro bende koro dhi mbele kata gi timo orako mar physiotherapy. Kamano. O ma en tich mok en mar laktar achiel. Ok en tich mar laktar achiel. Wan lakteche mang'eny mabiro konyo mondo otim mano. Aito bende ibiro yudo kata ni koponi kata ni tiende konchiel ne shorter than moya nyawadgi. Bende nitie dakteche ma olonya ma nyalo konyo mondo los kata wuoche mondo mi oketi ka koro iwuotho to uwuotho ka koro in e level achiel. Kamano. Wadwa ni wadonje weche mag thieth. Kapok wadonje weche mag thieth, kik wiwil ni nyalo yudwa kokalo Facebook page en Ramogi TV hashtag en page laktar, kata kokalo Facebook page wa mar page laktar mondo mi ipenj laktar kotenore kod chandruoge mag chong ahinya arthritis. Daktari, wantiere ka kod jatuo isemulo miseore x-ray moyud ni nitiere kod chandruok kama chal nade. Entiere e level 3, osechako crack, omuoto osechako chamore, remo osechako bedo, wuotho osechako lokore. Thothne wang'iyo ni thieth chal nade, thieth dhi bedo machal nade ka. Koro gimo chanda mokala dwa winjo. Koro gimo biro timo ka wasigi ke stage 3 kacha to nengeche no osechako bedo severe. Koro manyiso ni leche negi samoro biro bedo ni gin weak. Aito biro yudo ka remo bende maringe iye ka. Samoro koro kremo krink maber. Koro wabiro chako timo ne jatuo ni timo ne physiotherapy, daktari bende no osemiye yien momuonyo ma koro konyowa mondo wakwe rem. Koro wabiro chako timo ne physiotherapy. Koro gimo biro timo ka wan gi machine ka mwaluongo ni ultrasound. Koro ultrasound eno konyo mondo remo ring maber e chong kendo mondo konyo mondo wakwe rem. Koro wuod rawoi wadwa chako thieth kawuono. Koro kodwa chako thieth nikech daktari machielo cha osemiye yien ma koro kweyo rem to ng'eni ka leche gi joint ni ok oring maber.
ok chorre maber, to nyaka koro wakwong warwaye maber mondo lechegi ogonyre. Ka lechegi osegonyore maber, aeto kendo koro biro konyowa mondo mi kata ka koro watemo mondo mi koro wadolgi kendo wariegi to biro dhi maber. Koro dongo wanyalo chako thieth mar physiotherapy kawuono. Nikech ng'eni cho waseromo kod watimo x-ray osewacho ni arthritis oseyudore, lechegi bende aneno ka gin weak, aeto wuotho bende in godo gi tabu. Koro adwa ni mondo wakonyi mondo wadhi sawa sawa. Gel man godo ni iluongo ni ultrasound gel. Endo biro konyo mondo mandang'owa mondo ultrasound odonje i joint ni ka. Kamano. Nyaki go mpaka gi jatuo daktari. Nyaki go mpaka gi jatuo. Jatuo ko kiko godo mpaka nikech samoro be jatuo nyalo tamore ni okodwa ni mondo thiedhi. Koro ko tamore ni mondo kothiedhi to nyaki yienji. Koro machine ni obedo set protocols en godo. Koro kaka ma koro wabiro to wafinya ni wan gi ni arthritis. Koro wachaka thieth. Koro seche ma koro ineno ka otan orange to manyiso ni machine pod ok ti. Koro kose sim tayano. Koro machine koro sechako tich. Koro kae mana wawinjo ka rem nitiere. Koro bro atima mos winjiro adhi for 15 minutes. Ma dakika 15 kwatima mos. Koro kwatimo ma kwasetieko ma to wabiro chako mondo miang'owa warwaye mos. Aeto kwasechako rwaye, wasetieko rwaye to wabiro neno kaka ng'owa kaka wachako watimo stage mwadhiye machielo. Nikech wan nyaka gi mar stimulating the muscles, aeto kendo wan mana gi mar heat therapy. Koro ma wabiro timo for 15 minutes. Koro wasetieko 15 minutes, wasetieko. Mano e kaka thothne thieth chal. Nyakwara Mugia Jwanga en kidienje mopogore opogore kopogore kod laktar mami yedhe mimuonyo. Mano en achiel kuom yore mag thieth. Mato mana mafuta mwatiyo godo mondo wane kaka wanyalo wabiro rwaye maber. Good. Koro kiwinjo ka amule matek ahinya tikona. Daktari awinjo kaka nyati dwa di ahinya. Wadhi mos. Ruecho no dhi dakika di daktari. Koro ma wanyalo timo, it depends gime yude iye kacha. Kiyudo kaka muscles moko tight, inyalo time kata mana mar 10 to 15 minutes. Sessions adi? Sessions manyalo timore around 14 sessions. Kamano, inyalo timo around 14 sessions. Koro kwasetimo ma mos for around 10 to 15 minutes, koro wachako wakelo machine machielo. Alright? Wakelo machine machielo. Seche magi te dhi nyime, akwayi ni kapo nono nitiere kod chandruok to yie mondo mi ikri mondo mi bikaw namba laktar mondo mi bitudri kode wagol mbagani e studio ka mondo mi watere oko kama inyalo yude konyruok mapiyo piyo. Ma akoro watieka wang'iyo ni gin masinde mopogore opogore. Machine mabende wanyalo timo ni godo mos ma iluongo ni en masaja. Koro badala mondo me koro arwaye gi lwedo to arwicha koro gi mar machine. Ma bende wanyalo timo for 10 minutes but again gentle pole. Koro mano kwasetimo aeto mano ena ruecho. Mano pod ruecho. Koro mano koro walwecho koro gi machine. Koro kwatiyo gi lwedo. Kwasetimo mano to koro wan gi machine ma bende ochalo ka gima ogolo stima matin to konyowa mondo mi ogeng' pain. Koro ma waluongo the transcutaneous electrical nerve stimulator, iluongo ni TENS. Koro en bende wabiro kete. Koro waseyudo ni rem cha ni kato gi ka. Koro wabiro kawo wabiro opango gi kama maber kendo wapango ma kama maber. Aeto nengeche ma en combined therapy. Keto koro ma to towel man gi machine moro ye kama golo liet moro mayom. Ting tiendi malo baba. Very good. Koro abiro keto machine ka, ibiro winjo kaka gino move tiendi mos. Kikibed gi wasi. Be winjo gimoro baba? Iwinjo? Kamano. Mano be winjo? Very good. Koro mano watimo for 15 minutes. Kwasetimo ma for 15 minutes to koro nitiere bende exercise ma bende wabiro timo. Koro kwasetimo ma for 15 minutes koro wagolo ma. Aeto kwasegolo ma good. Daktari, seche ma wagolo masinde gi moro inyalo miyo wach mogik kaachiel kod kaka inyalo tudro kodi nikech nagombo ni wach mogik minyalo weyo wagodo pok wang'iyo kaka wanyalo geng'o arthritis, pok wang'iyo kaka koro kaka wanyalo geng'o arthritis e nus dakika en ni
ka ng'ato smoke, wawe smoke. Wawe ywandawa. Wawe ywandawa. Aeto ka ng'ato nigi ratil man malo, wawe. Aeto ka stress bende, wapunguza. Kwa watimo mago, aeto watimo rako, watimo exercises, wabiro yudo ni koro wanyalo konyore mondo mi koro wapunguza tuo mar arthritis. Okang'eyo kaka wanyalo punguza stress, Dr. Hamisi, kata kamano akwayo ni mondo mi wagol twagni e studio ka nikech aneno ka Trevor Mbija bedo seikore mar kelonwa weche manyien. Adwa ni mondo mi aduok ni erokamano makende. Wach mogik minyalo weyo wagodo kod kama inyalo yudie kod namba ni mar simu nikech twak pod ng'eny ka to oganda wanigi chandruok. Mana dieri. Koro an to antiere Hurlingham e Kilimani Physiotherapy Center, kama nitiere Nairobi Women's Hospital, o clinic nitiere kanyo, 3rd floor, room 314. Namba na mar simu en 0707 93 50 19. Inyalo nuoyo 0707 93 50 19. Mano namba mar office, ka gigocho to gibiro yudo. Erokamano nya Dr. Hamisi, wamor mokalo kendo ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi ibo biro wadhi nyime kod mbekni gi kaka wanyalo konyore. Abiro biro. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Erokamano. Ne daktari wa wadoko ne erokamano makende, ne jatuowa erokamano nya baba, ane ine jahera mar chenro mar penj laktar kamora mora ma intiere. Ageno ni puonjori mang'eny. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.